Korka kori Samwel Ayieko, bende koro katiba mapacho ka inyamo miyo japinya teko moloyo kila ng'ata. Ng'ato wacho ni jakenya ma kawaida ema katiba makama omiyo teko mathoth moloyo kata jatend piny Kenya. Bende osebed kitiyo kode yo makare. To bende japiny ma kawaida, bende paro nong'eyo gino ma katiba wacho kose jopiny pono nong'eyo ng'ani Kenya kae tinde watiyo gi katiba manyien to kata gima katiba no wacho to jakenya kia. Yes, Joyce, kata ka katiba, kata ka japiny kia gima katiba wacho. Japiny onego ng'e maber ni ene man gi teko Kenya kae moingo ng'ata ng'ata. Japiny ni ema keto ker e office. Japiny ni ema keto governor e office. Japiny ni ema keto MP. Japiny ni ema keto senator. Kinde mag elections igo ombulu. Iyudo ka japiny ni ema nigi teko mar keto jogi office. Koro japiny nigi teko ma katiba bo recognize japiny ema nigi teko. Public participation nitie ni tieng diriyo, okay? Nitiere kawo dwaro pach japiny to kod kawo pach japiny. Pogruok nitie kae. Pogruok nitie kar kanyindo. Nikech yes, sirikal nyawacho ni yes, wadhi dwaro pach japiny. Magi team public participation, gidhi e forums go, giwuo kodgi, gikete gazette, japiny okel pache, to bende gikawo pach japiny ne gitiyogo. Mano omiyo ineno ka kweth mar Azimio wacho ni issue mar Finance Act. Okay? Ni wacho ni nitiere yes public participation, and I was very happy with that. For the first time, jopiny no mi thuolo mar golo pachgi loso chik mar ang'ono mar osuru. To pach japiny be notigo. Nikech sirikal no dhi wuok from nowhere gi wacho ni okay, koro housing levy cha none wakaw percent adi? 1.5. No, mokwongo 3%. Then giduo wacho no, koro wakaw 3%, wakaw 1%. 1% no negia okany. Be mane mene dwach japiny. Mane wanyiso ni nitiere two faces. Nitiere dwaro pach japiny kod kawo pach japiny. Nikech kineno ka majority mane mosebedo katiyo mathoth e pacho kae, kawo pach jopiny kose dwaro pach jopiny to timre. Timre kabisa. Kech sani iyudo ka gimora mora ma sirikal dwa timo, bed sirikal mamalo kata sirikal mar county, ineno ka nitiere public forums magitime consultations, gitimo publication, gik magitimo go gazette, japiny kadwa menye somo gazette somo, gikwayo expression of interest, ka gidhi timo appointments, kata ineno ka sani kata ke appointment mag CECs e county government idhi tim, ineno ka pach jopiny dwaro komondi. Mondo jopiny owachane jok ma wadwa keto office gi be gin joma ber. Okay? But gima nyaka sirikal bengi, courts oseng'ado decisions mang'eny mogolo criteria mar timo public participation. Public participation oken dhi keto gimoro e gazette tiweye kar kanyindo. Oken dhi lando gimoro e TV tiweye kar kanyindo. Courts osewacho ni public participation dwano chop ne japiny mantie mwalo piny gweng kuchecha. Koro ochakre malo ka president osegolo idea madware public participation, itime nyaka kete of course the national newspapers, local newspapers ma be indiko gi dholuo kata dhok magogo be nyaka kete, radio stations, TV stations, local TV stations nyaka kete. Aya, nyaka obed gi barazas mag chief. Okay? Chief nyaka luongo ji bie baraza mondo gibed enlightened ne gima kama matimre tidwaro pachu mondo miyo ng'ono otigo. To gima ang'eyo ni ok timre sana en tiyo gi pach japiny. Okay? Mane gima koro sirikal onego bed ni koro focus on. Yes, wasatimo public participation. Wasedwaro pach japiny. Japiny osemiyowa pache. Bende pache ni be koro wadhi keto into perspective a team mondo mi pach japiny ni otim kaka gidwaro chande. Mano kora pani should be the new focus. Sirikal kone ochak lok pachegi mondo gichak tiyo gi pach gi dwach japiny, ok dwach gi. Nikech process japiny kodhi e court mondo dhi challenge kata chik moketi kata appointments moketi, to sirikal wacho no, wanatimo public participation, wan gi evidence Okay? No miyo gi thuolo ma gikelo the opinions.
But does that opinion count? It should now start counting. To mana kaka isewacho yo makare nikech wang'eni